Kapoda menyoni counties nyakora mgajwang korateri nyake county ma Kisumu kama ng'anyo magazimio bende obage counties makalwe county ma Kisumu ng'anyo no chaki mamol kana orochore mana matine kinde ma jong'anyo no rakore kod obila e county no obila bende ochwalo e kuonde mopogore county ma Homa Bay kanyakla kod Migori kacheli Kisumu maya wayud matut nyakora mgajwang koya kuom jafwambo magwa maya hegwe kwa chako kod jafwambo mara mane county ma Kisumu Millicent Dhiambo abende nyisakano sekore makare Millicent ageno ni in makare kendi temo mondo bed gi arita makare ainya seja bende ng'anyo go dhimbele nyisana ngo gini madhimbele county no ma Kisumu nyake siko tende kod ng'anyo magazimio la Umoja One Kenya Alliance. Ero kama na inya Lydia achiel kachiel ko wuok e county ma Kisumu mana kaka ng'anyo ne osechan ni bro timore wuok tich kod jang'wedo odiochieng' ma kawuono ng'anyo no chakore kaka pile mana kaka odiochieng' ma wuok tich kendo no chakore kanyo ka okinyi mang'ich ne ochakore ka paya ne oketi ageng'a kod jopiny bende mach bende no moki e yore ma bende yore wuoth kachiel kod ohala ne okodhi nyime ngang' kata matin bende odiochieng' ma kawuono bende mana kaka chieng' wuok tich kweth ariyo no telo e ng'anyo kama hotel ne gi kod jotelo mano yiere le mopogore riwruok mar Azimio ma bende ne ochako wuoth kod kondele ka gichomo wang'ayo mochomo kuonde dak mani oko mar chuny boma ma Kisumu ka gichomo Nyamasaria kachiel kod Molem ka wuoth ma kamano chak kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron kod MCAs mamoko kachiel ka seche ma bang'e kanyo ne odhi oriwre kod jalup governor Mano Matthews Owili then bang'e ne governor oduogo riwre kod jogo e ng'anyo ma bende ne gitimo ng'anyo ma kamano ne orumo maber ma gike kamano bende e county ma Kisumu kaendi ne ng'anyo dhi nyime ka bende rakruok maka gi kacha no nyalo neno e apaya ma Kibuye kata luora ma Kibuye kama ne obila kod jopiny ne rakore kanyakla e yor ng'anyo ka gidiro kite ka joma obila diro ino malungo wach kanya mondo mi okegi godo to bende ageng'a no medrit e county ma Kisumu kaendi ma ng'anyo go eko ne ok nyal chopo kakadho kar chung maduong' ma Kisumu kaendi ma ong'ere kaka roundabout ma Kisumu dala ka obila ne oket kanyo modhuro mondo mi kik oganda nyal kadho kochomo kar jot ma jatend piny ma Kisumu mana kaka inyalo neno ka geche mag obila pod nitiere ka bende giketo ageng'a kod arita kwe ma ginyalo keto ne oganda mondo mi oganda kik muom gikadh gichom kar jot mar jatend piny no ka luorruok gi loche moting'o obila mag majoni ni kanyo ka girito oganda ma bende nyalo muomo gi kaendi karakruok ma sie to nigi chien yo aluora mar kar timo ohala ma Kibuye kochomo Kondele kuma bende obila go ekorakore kod jopiny mondo kik gimuom gikel kata giketh gige jopiny mane kaka ng'anyo ma kawuono Kisumu kaendi ochalo kendo wapod waketo wang'wa kwacho wang'yo kon gi kona to odiochieng' ma kawuono ng'anyo e county ma Kisumu kaendi oborumo nade nikech mane otele kod jotelo to ne oserumo kod kwe kata kamano e seche ma chien kanyo oganda bang' ng'anyo ma kamano ne onyalo rakore makata jofwambo ne ok dwani gine mondo mi oyaw gige menyo magi ma bende achiel kuomwa onyalo yudo inyruok e rakruok ma kamano ma nyaka sani ene kar yudo thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kokalo kuom rakruok mano bedo bang' ng'anyo ma kamago gi thuolo ni endi abro dwoko ni e studio mondo mi wambe med go touch kaendi wakelnu mago mabiro kotenore kod ng'anyo ma kawuono gi chieng' tich ang'wen e county ma Kisumu kaendi Lydia. Ogomos Millicent kuom jafwambo bende yudo hinyruok en gi marach mokalo ka jofwambo yudo hinyruok sinya bende winjo bedno bila bende konyo ng'iyo na rita margi nitiere kama kare wakwayi mondo in bende ibeda kicha stigena bende koro pod iluona weche gi makare kama na nya Millicent.